Machiegni nyakwara moge jwang' mar yudo weche manyien na demba weche manyien mag ratil chakore sani achiel kachiel. Nyinga en George Bati. Bedo thuolo mar ndikona namba en 336 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X na Ramogi TV KE. Obila ma Nakuru omako miyo moro ma itudo gi chwoyo gi pala kendo nego wuon pargi e kar dak mar Rongai, Nakuru. Miyono ma jahigni 37 ma nyinge oyangi kaka Caroline Chebet itudo gi ketho mar monjo gi pala jaode ma nyinge Alfonso Chieng ma jahigni 27 bang' bedo gi gwandruok mag familia. Jirende mag joneno wacho ni ji ariyogo osebedo kod gwandruok mag ot, gima gikoni ema ochweyo kelo tho. Ringre Ochieng otere kar kano ringre ma Nakuru Level 5 Annex ka irito nonro matut ewi nek mare ka achijno to ichano chwalie doho kiny. Ng'ama onindo ni en jiranda. To gin joma nyo bilo gik matindo. To weche gi jowuok ga koko jabedo ga mana ka dwe orumo. Once in a month, dichiel e dwe. To gisebedo ka gigwandore. To ruma kamano ero. Koro manyoro gotieno ni beno bira ma kawaida maonge jirani mano wuok oko. An jirani ma next do. To kano ogika mane gigwandore wan wawinjo mana ni ot ka endi kawuono ok ininde. To dakika matin tawinjo ka omera monindo ni ywak ni mondo konye. To kamano kawaida jaywaga kamano. Koro onge jirani moro amora kata an owuon ka jirani ndok awuok oko. Elna kumo ochuo achiake kope on the left then bur matut. Kaluwore gi gima biro mayudo kama owado dake ka salga ka tayudo ka nyathiwa bleed mang'eny. Kang'iyo piny e dhot kaendi oyware kodhi manyo siepne ma jaluo mantiere ka mondo konye. Atimo mos makende ahinya ne familia mowito wuodgi e masira makoch ne nyakwara mogi kama weche mag gwandruok magudi okelo midhiero e gwenge mag Nakuru kocha. Mos makende ne familia no kabende ratiro winjo yudre e kinde mobila okone gi timo nonro. Kwawere kod mago en obila mag okwach kich omako acheji 3 ma itudo kod kuo mag ang'enge kar dak ma Kamronge kaunti ma Kisumu.